Jopur ma West Kano Irrigation Scheme koro ywago reyo ewi midhiero mar winy masani ohonore chamo kendo tieko negi ochele e puothegi, gino ma oseweyo ka gin kod lal maduong' mokalo. Mana kaka ripot mar Millicent Adhiambo leronwa, jopur oyango ni gisewito eka maromo 94 mag puothe ochele nikech winy, kendo gikwayo sirikal mondo odonjre kendo resgi. Endalo apar sani nyaka ne winy chak chando jopur ochele ma West Kano Irrigation Scheme. Jopur go yango ni gionge kwe kata matin ni mar chuno ni giriembre gi winy e puothe chakre kogwen nyaka podho chieng'. Wau donjo puodho saa 12 okinyi to wowuok saa 1 otieno. Eka winyo dhi to ok gidhi te moko iwe nindi puodho kanyo. Bende gilero ni winy go magiriembo ka gitiyo gi onjura kata orujre, goyo depe kod liyo wenge gi tek makata giriembo to ok sudi. Wariembo gi kwatiyo gi ikaw kube tigo gi kede ka ichwaro gi kede kamandi ko madhi dhi modong be podong adongo podi ichaki choko muya kendo madiriembe godo. Ing'wenyo lo iketo onjura to seche moko onjura no be igoye to sogo manyasani ni en digital manyasani. Omisa olengore matin ndege ni agency ikaw kidi maduong' idiro negi kamaendi osto kata okodhi enana kanyo. Ewi mano gitelo ni winy go medo chiego negi adhola mar lal ma wiyo yugno makodh pe, rao kod tuoche nosemiyogi e puothegi mag ochele. Na tiyo gi over 50,000 to nodhi olal te. Winyo ni kene ma ochele winyo chama eka te kata pok yudo gimoro. King'iyo e kaska mako wete jogi oringo to ok oringo de nini ticho inge mana winyo no. Alalo karibu 270 ikita ali eka riyo ae makata gimo gole onge karachiel nikech makosa mobedo kanyo en tuo gi winyo kod hailstone. Koro wadok chien waonge gimoro amora mwanyalo dok kode production. Eka dek apota gima nyatarajia nos 600 ayudo gima thin ma ok nyal chulo na kata loan ma gik ma nyakawo. Jopurgo wacho ni sani chuno gi kayo ochele mapok oromo mondo giyude gimoro matin nikech midhiero mar winy osemiyo giwito eka 94 kendo mahewo puothe 30 bende gisejwang'o. Koro gisechegi eki nitiere jowa manyogolo michele prematurely blogwa emanye kayo sani eki kod block E2. Block H gi block E2 wawito 94 acres ma winyo cham. H alone 60 acres. E2 42 acres ma jopur yoweyo. To cost of production sani ni malo en at 71,000 shillings per acre. Koro you can imagine ni wawito how many millions. Maduong' moloyo koro gipenjore kaka gibiro puonjo nyithindegi kendo dolo okumbo. Giwacho ni kata gope mane giholo mar jiwo pur margi gikia kaka gibiro chulo kalure ni geno giduto ne giketo e puothego makoro winy otieko. Sida manyo wuok gi thothgi ok ochulo loan kendo ok ging'eyo kaka hatua mibiro kaw negi. At the same time ikruok maber mar production mwadhi timo kendo ni sida. Koro pesa manyalo tero kar nyithind skul waonge go. Wadok kelo, yani wadok piny. Onge kaka wadhi chako. Kwayo gi ni sirikal chalo kamae. Koro wan wakwa sirikal konyalo ka ginyalo gonwa yath gi ndege mondo mi winyo odoge piny matin. Tangwa gone sirikal erokamano. Kamagi winj jogi nikech gi defend gi so much. Nikech ma chalo winj jok moko en miyo gi production in a way. Wanyalo timo production ne winjgi mondo winjgi ocham michendwa to gichulwa. Nikech wan bende wantie nyithindo madhi sikul, utewa bende okethore odonwa ger, wambo odonwa endelea kaka jok moko bende endelea. Koro ne wakwa sirikal masani mamalo gima piny oyie ogony chunye okony jo West Kano. Jo West Kano ywak wito pesa mang'eny. Jopur ochele ma West Kano koro golo siem ne piny owacho ni ka ok gikawo okang' mapiyo mar resogi e lwet winy to puothegi dong gunda, gino madhi medo inyo ngimagi kendo duoko piny nyak mar chiemo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.